mag county governments. To an ka gikwayona en ni wach somo kod skunde kaber to nego bed ni sirkal bende devolve magi. Ang'eyo ni nitiere part maduong' ma nyaka sirkal bedie, but ineno ka county kuchuchu wantiere gi county government, to county government bende nitiere gi secretaries mameki. Koro aneno no nyalo bedo gima ber ka every governor okawo ting' mar ng'iyo ni skunde manitiere e buoye omanyo negi konyruok kowuok e county government. Ang'e ni seche moko gibedo ga matek makata mane winjo ka japuonj wacho ka wach mar capitation. County government ok dwa ni mondo gol pesa mondo mi skunde gi yud pesa sama kare mondo tim godo gik manyalo timo. To ka sirkal nyalo devolve wach